Machiegni kendo nyako Ramogi Joan kendero kamana inyako medokete Ramogi TV eweche manyena mag Migago. Ka odhi mbele ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne ruodhi mag gwenge mondo tiek midhiero mag kuong ma oko puodhi e gwenge magiwuoke. Ka kamano to ibi thichgi oko e tije. Kane loso e romo mar nyisruok mag mwandu e gwenge mag Kapsabet, Gachagua oseyo ruodhi mag gwenge kaluwore gi ywak mane ochiw kod seneta ma Nandi Samson Cherargei ni nitiere medruok mag buche mag oganda ma wito ngimagi bang' madho kuong ma oko puodhi. Gachagua ochiwo siem ne ruodhi kaachiel gi jolupgi ni ibi riembgi e tich ponono gi tieko midhiero mag kuong ma bandia kata tieko midhiero ma kamano biro tamogi. Ruodhigo ochune gi thuolo mar dweche 2 mar kedo kod midhiero mag kuong maricho e kaunti ma Nandi. Mambo ya pombe, County Commissioner, well done so far. Lakini bado 70% you have succeeded. There is still 30%. Please reach out to church leaders and elders. They'll help you in this war. You know, I don't want kufuta my chief, but by this Christmas, kama pombe gali iko, I have to sack 10 or 15 chiefs from Nandi waende nyumbani. Mimi sitaki kwa sababu si machifu walitupigia kura. It will be very painful for me. I love the chiefs, but I love the young people more. So na nilisema you have to decide kama ni chief atakaa ama ni pombe. Na vile pombe hawezi amua, haina akili, chief ndio mwenye kuamua. So County Commissioner, can you call your chiefs and your village elders in Mbukum, you have a meeting and you agree. I want before Christmas in the whole country, I want to sack about 100 chiefs. Wakuwe kielelezo kwa wengine wanaleta mchezo walevi. Your Excellency, na nasema mbele ya kanisa, kuna maofisa wa ngao bado wanalala. Na ulituambia kwa sababu pombe isipotolewa huyo mtu anafutwa, asiende mahali pengine kuuza pombe. We have pombe chafu inatembea hapa town, vijana yetu ukikuta saa 6 hawaendi mbele wala nyuma.